Nyakora Mugejwang machiegni e twak maro mokwongo machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono watwak otudore kod nyiewo kembe sirikal. Sirikal ma pacho kae nitiere kod okang' mano mar keto e lwet ji giwegi kata uso moko kuom kembe mag sirikal magiwacho ni mano kotima to nyalo konyo ahinya to kembe go maseche moko kuom gi nyagore kod gope mathoth e pacho kae. Moko kuom kembe ma sirikal ma pacho kae chano mar mondo mi okete lwet ji giwegi kata obed privatized. Oting'o kanyo Kenya Pipeline Company, wantiere kod Kenya Literature Bureau KLB, wantiere kod Rivertex East Africa kachel kod National Oil Corporation ikin kembe mamoko mano moriwo nyaka New Kenya Cooperative Creameries ikin kembe mamoko ma sirikal sani koro geto mar keto e lwet ji giwegi e thuolo mabiro mbele kata e higni mabiro mbele. Kata kamano penjo ma koro wapenjo okinyi ma kawuono ni keto e lwet ji giwegi kata uso kembe makamagi biro bedo ka konyo e yo machalo nade. To hie ang'o momiyo sirikal kao okang' makama to jochul usuru in kaachiel kod an en ber mane ibo bed ka iyudo kowuok e uso kata keto e lwet ji giwegi kembe makamagi. Antiere kod welo ariyo, antiere kod Wycliffe Nyafuanga jalony weche telo machiegni e studio mar okinyi ma kawuono. Kamano Joyce. Kuom keta luwa ka studio ka kenda mosa Nyakora Mugejwang kono magintie. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakora Mugejwang wendo machielo mano CPA Evans Ogutu jalony weche mag uchumi otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka intiere kaunti ma Migori. Oyawre CPA Evans Ogutu, Migori ochiew nade okinyi ma kawuono? Kamano ahinya Joyce, oyawre ahinya Migori ochiew maber. Adwa kawo thuoloni mar moso nyikwara mogi kawo thuoloni mar twak e weche matimore developing issues, especially weche mag keto e lwet ng'ato kata uso kembe mag sirikal. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya twak CPA Evans Ogutu ka intiere e kaunti ma Migori. Nyakora Mugejwang in bende arwaki ni machiegni e twak marwa. Chwalnwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi achak kodi Wycliffe Nyafuanga. Nyaka sani koro sirikal osebedo kod mano paro mano mar uso kata keto e lwet ji giwegi mago kembe mopogore opogore. Wanyalo wacho ni mago ma oriwo sekta mar teko, sekta mar wuotha kaachiel kod sectors mamoko ma winjo bed ni iketo e lwet ji giwegi. Kata kamano nyalo bedo nang'o momiyo sirikal kinde duto nitiere kod paro mano mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal mowinjo bed ni sirikal ema tayogi e yo makare. Erokamano Joyce, kendo kuom rwaka kendo gima kesungu luongo ni privatization en kao kambi to miyo an investor kata ng'at moro machielo mondo otim gima iluongo ni management kata oriemb kembe gi e yo maler manyalo kelo dongruok ne jopiny. Privatization ok en gima ang' nochakre kawuono. Wan gi kembe mang'eny kata kembe mag sirikal mang'eny ok osatimne kata privatization to osaketne gima iluongo ni shares e public mangiso ni omi jopiny nafas mar ng'iewo part and parcel mar kambino mondo oyud minyonge kata pesa mang'eny mondo okony management. Now, privatization ok en gima rach king'iye from a broader kata kianalyze gima mitimo nikech idwaro ni sirikal management ne tek nikech sirikal nigi miluongo ni bureaucracy. Koro nyalo yudo ka seche moko kembe mag sirikal, for example kambi machalo Kenya Airways, sirikal ma Kenya kawo kete pesa mok tin billion 50 in the last 5 years. Iga ka iga miye pesa mondo nyalo bedo kambi manyalo chungi tiende financially. Te yudo ka samora mora momiye pesa to okelo ala, okelo lal. Koro yudo ka kala mondo miyo koro okel nueng'o ne sirikal to okelo lal ne sirikal. Koro ai kembe ilago imanyo ne ng'at moro kata kambi moro manigi ujuzi e weche mag management kata governance e kembegi ting'ise ni kaw kambini to manage to komiye kambelano timiye teko mar manage kambini usone. Koro oran kambino on behalf of the government lakini otimo ni good kata services kata ber mana jopinde yudo cha. Koro yudo gi ber moyangore ahinya maloka kana nitiere chon. Privatization itimo nikech reasons moko mang'eny manitie. Number one,
itimo ka sirkal osefwenyo ni kambino ok kel gimiluongo ni profit kata nweng'o okelo loss. Koro manyiso ni ya instead of kelo dongruok ne jopiny to kelo lal ne jopiny. Koro sirkal wacho ni ya kar mondo mi wakaw kambini wabed wachikwa yudo loss iya ini ya to we wakawe wamiye jopiny mondo wamiye private investor mondo kaw. To private investor ber me en go en two. Number one, en gi capital. Maki kao kambini miya kata kao kambi mar Kenya Pipeline ti miya tabiro ng'iyo infrastructure tang'iyo gik men go tang'iyo mwandu men go tatimo ni ya adhi amanyo pesa private equity adhi kata China kata adhi investor to miya pesa tagero go kambino mondo kambino bed koro kambi manyalo kelo nweng'o kendo abanyalo yudo profit kaka wuon kambi. Kambi ma ang'eno adhi wacho gi mbele machalo Kenya Pipeline, KLB, National Oil Corporation, KCC moko are strategic moko nego beni miyo jopiny mana ng'eni complaints osa watch from everywhere. Ichalo ng'eni Safaricom ok dimi jopiny privatization nikech Safaricom koro is like a national security kaluwore gi pesa kaluwore gi kata gi gima Safaricom ting'e nweng'o mar jopiny kata security mar piny. But privatization for privatization en gima ber. En ni koro kakwa dhi wache mbele process mitimo go privatization en mane kanya maseche moko mibadhi nitie bijo ng'ato wacho ne akambini nikech nyaka sani bende wang'eyo ni kweth mopogore opogore mago mapingo piny owacho in mene gisebedo ka giwuok oko ka gikwedo ndamo mar sirikal mar kete lwet ji giwegi kembe mag sirikal ka giwacho ni nyalo bedo ni nitiere mibadhi moro e iye kanyo. Mane kuma jopiny bede gi to nikech seche moko nyayudo ka kambi no ok dhi marach ahinya kata mibadhi kata seche moko bi wacho ni ya iyudo bedo ni jatelo kata jatend piny maran piny idwaro ni gimikuoge yude public policy idwaro ni ibedo gima kisungu luongo ni public trust manyiso ni jopiny ni geno kuomi ka jopiny onge geno kuomi gimoro amora midwa timo onge mabiro yie. Process mar privatization ni emonengo tim as transparent as possible. Kambi mobedo privatized, for example Kenya Pipeline ni bosara na loss tango mo miro tim nangowa ango mo miro tim ni privatization angen story mar Kenya Literature biru KICC to KICC be ka mano mi the Kenya Defence Forces ndalo moko chien ka manu aneno ka KICC no duogo mo kelo nweng'o mo bedo Kenya Meat Commission be no chiu ka ndalo moko chien ka. Koro jopiny neno ga ni ya seche moko kembe gi bedo mismanaged. Kose bedo mismanaged ka digo repente ka otemi privatize kesa mi privatize timi ng'ato to nikech esa mian tadhi bedo koro management mara bedo motegno to aloso go weche biluongo ni ohala. Koro mana emomiyo jo civil society organizations tamore e weche mag uso kambi. Number 2, asa wacho ni nitiere kambi moko mag gima kesungu luongo ni investor to bo nyalo miwa security nikech oil gimoro amora piny wadaka ni ran go oil one way or the other including kabiro yudo ka seche moko steam olal to petrol che marane diesel mika iketo generator marane. Energy sector is very important. Mano ka jopiny wacho ni ya kambi ma strategic as Kenya Pipeline or National Oil Corporation bedi kawe tikete lwet ngawa lwet private investor. Koro magi weche ma jopiny osebedo ka wacho moka wa discuss to obiro yiere ni ok dipuuza jopiny ni wacho jopiny why are you doing that. Jopiny ni ratiro mar question the process of privatization mar penjo kuma lero onge. To benda dwani mak na parono gi kanyo wacho ni process winjo bed ne time yor ler matene no nego bed ni en transparent kendo maonge mibadhi mora mora ibo bedo kileno no winjo bed no bedo transparent e yo machalo nade. Yena mar mondo mi arwak CPA Evans Ogutu e twaka ka intiere studio ka intiere e county ma Migori. CPA Evans Ogutu ageno ni winjowa e yo makare kendo luo twaka achiel kachiel. Sani koro sirikal osekao kata oseng'ado bura mar keto e lwet ji giwegi kembe mopogore opogore mago mag sirikal ma winjo beni bedo privatized. King'iye kod angolo mari kaka jalony weche mag uchumi ma warwake twako kinyi makawuono wanyalo wacho ni en okang' mane ma wanyalo wacho ni kata chopo nade ni privatization bedo gima ber to nyalo bedo ni en move mane mako tim to privatization seche moko nyalo hinyo uchumi mapacho kae kendo hiny jachul usuru ma in kachiel kod an. CPA Erokamano ahinya Joyce. Ing'eyo mokwongo kane ker mar Kenya President William Ruto I think on 23rd November kane wane the African Stock Exchange annual meeting Nairobi no wuoyo matek kabisa e issues kanda agenda mane go in line of privatization mag kambi kendo nowacho ni a structure mare mar sirikal ne en gi paro mar kete lweta
jopiny kata uso kembe moko mag sirikal in a strategic way monyalo raise go government revenue, kendo mar ariyo manyalo keto kembego obed profit making. Adieri kane ng'iyo on 27th November kane osewuoyo on 23rd, mane en CS mar Treasury Njuguna Ndung'u, ma sani FCPA John Mbadi okawo kare, nogolo paro kendo negi list kembe mokwongo mag sirikal 11 mane negiwacho gini the first tranche then mano onego bed niya bedo privatized. Kendo ne tok mano ne wang'iyo ni gigo duto idhi tim koluwore gi chike mag Privatization Act manotim higa ma 2023 I think so, mondo mi wa streamline the issue mar privatization to kendo wanyalo reduce go bureaucracy. Adieri kembe mane oliek ni onego timnegi privatization achiel kachiel ne nigi reason kata ang'o momiyo nitimone privatization, kendo sirikal nogolo program gi ma sani wach ni ok wach mawendo, en wach mana en paro magisebedogo kuom muda, en mani kosewache muda lakini koro kwa gike kambi achiel kachiel tiyudo ka kembego nigi issue. Aparo ni ndalo moko mane oseliek kembe 11 go ne sirikal ochako gi wach mar KICC, to ne oganda mang'eny ne opingo. To ang'o momiyo sirikal ne kawo migawo mar privatization? Mokwongo ne ging'iyo ni ka ing'iyo kaka KICC kata Kenyatta International Convention Center en okete under the Tourism Act of 2011. Gimomiyo ni kete ni onyalo promote gik moko madhi adek. Mokwongo nonyalo promote issues mag tourism, onyalo bedo kaka kanyo mitime meetings madongo, to onyalo bedo kama itime exhibition. To noyud ka sirikal kata bedo ni ma was a state owned corporation, to noyud ka pod pesa mag sirikal tiyo in funding the operations magi. Manyiso ni jatich personnel emoluments pod ni golo exchequer to gi other operation services mane KICC dwa tiyo godo. Koro noyud ka according to pach sirikal ne en gi potential maber, to maybe mismanagement emane miyo ok yud kiwango monego bed ni oyudo. Omiyo ne gi liste kaka achiel kuom kembe monego bed privatized. Nitie kembe mag sirikal machalo kaka Kenya Literature Bureau, ne gin the first 11. To e kembe gi duto ok ochuno ni giduto ne gi make losses. Ne nitiere moko ma kaka Kenya Pipeline Corporation ma is a whole monopoly of petroleum and gas, niyudo ka gin to gi make profit. Koro en ang'o mane nyalo miyo sirikal kawo okang' mar gole lwet sirikal kamolose profit titere e lwet oganda owegi. Mokwongo, ok ji te manyalo yie mondo mi onyiew shares kata ohold kambi mok dhi maber. Nitiere kaka sirikal be temo boost private investors confidence e kambi manyalo bedo ni make profit, mondo mi resources magiyud kanyo ginyalo fund go infrastructure. Nyocha winjo ka Ker wacho ni they want to establish what is called a infrastructure fund. Infrastructure fund manyiso niya ka nitie program mag sirikal magidwa golo uchumi mar Kenya from third world, gidwa consolidate e fund achiel. But mana kaka wadwa me studio sewacho niya privatization ok rach. The issue manyaka wapenjre kaka oganda en niya en process mane midwa time godo, it is be en gima transparent, be en gima accountable. Nikech sama golo kambi ma make profit, ka golo lwet sirikal adwa kete lwet ng'ato owuon, en ang'o ma wadwa kawo okang' ma ok wawit gima ne kelonwa mwandu kaka
oganda ma jo Kenya. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya kendo mana ka podi antiere kuomi CP Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori okinyi makawuono wechego mago mag transparency e kinde makoro idwa usi kata ida ket e lwet ji giwegi kembe mopogore opogore mag sirikal. Wanyalo wacho ni ere kaka ibo bed ka itimo e yo makare mar mondo mi assets and liabilities e kinde makoro chemokoro iketo kambi makama e lwet ji giwegi otime e yo machalo nade mar mondo mi obed e yor lera maonge mibadhi mora ma ok ni nitiere ja siasa moro modonje wachni nikech wang'eyo ni wachni mar uso kembe mag ji giwegi bende nitiere siasa moro mosedonje iye jo siasa makoro go poro ni ma en mana weche mag mibadhi nitiere mibadhi moro ma sirikal temo umo kae CPA. Erokamano ahinya. Ing'eyo seche ma idwa tim privatization mar kambi kata gole lwet sirikal kikete lwet japiny mokwongo kambino king'iyo the Privatization Act kaka nobed established onego bed ni migawo mokwongo ma sirikal kawo en to have the asset register mar kambino. Asset register biro nyiso mwandu in terms of infrastructure mag kambino kendo obiro nyiso gimoro amora ma kambino nyalo bedo ni nokawo e gowi mondo mi giyudo the net assets mage. Mano should be published mondo mi wang'e niya kaka the Kenya Pipeline Corporation what is the published asset register mare kako chalo iwinjo. Mar ariyo walu chik mano kal gi bunge the Privatization Act processes mondo mi kik bed ni ng'ato ma jamibadhi nyalo yudo nikech adieri manitie e sirikandwa niya gimoro kambi maloso profit nitiere kaka jowa ma jo siasa otang' gi some stakeholders nikech seche moko ng'e niya nitie ja siasa wadgi ma nitie ohala mar petroleum and gas kokete ayanga mondo mi oganda ma iwacho ni onyalo kawe kaka an mondo mi omiwa fair chance. Mano kokotim to pod wadhi bedo kode gito lakini nitiere chik moketi gi sirikal mano sepuodhi mano mi oganda jo Kenya I think duration nyaka December 11th of last year mondo wachiw paro a public participation on that act makoro en act sani lakini koluwo chikno kaka bunge no kadhe to onge problem wadhi bedo godo though ka sirikal ok obedo open to pod odhi bedo ni en mana kambi mawuok e lwet sirikal to dhi ne ng'ato to ok ber ahinya kikawo kambi mar sirikal ma make profit to dhi ne individual. Erokamano. Kadwa kietwak Wycliffe Nyafuanga jalonye weche telo mana paro mang'isi ni makanyo mano kaka winjo bed ni timo chenro mano mar uso kata kete lwet ji giwegi kembe makamagi e yor lera kata e yorno mar transparent gi dongere winjo bed ni time e yorno mar transparent e yo machalo ang'o giri mowinjo bed ni ng'iyo gino miluongo kanyo ni gin checks mage and balances mage mowinjo bed ni ng'iyo e yo makare e kinde ma iketo gigi kata iketo gi e lwet ji giwegi to kopogore kod mano bende winjo bed ni od bura ka achiel kod kata jopiny bende ng'eyo e wi gino matimore mar mondo mi seche moko mibadhi mora mora kik donje iye kanyo. Erokamano kendo Joyce privatization nigi kiba kisugo luongo ni process kata chenro monego lu mondo mi privatization otim kendo abiro wacho achiel kuom gi moko some of the processes mitiyogo the CPA wacho maber kabisa ni kapok ichako privatization gimini wiji wacho ni idwa rationale nango ang'o miyo udwa kawo kambini ugolo lwet sirikal uchiwo nang'owa imiye private sector reason en ang'o koro reason no ema kiseyudo tema koro guide kata konyo jopiny kata konyo sirikal mondo lu chenro mos gi process mos mondo privatization otim. The question en ni ya ang'o miyo wadwa privatize Kenya Pipeline ang'o miyo wadwa privatize ang'eyo ni KLB Kenya Literature Bureau osebedo ka o struggle e yore mag ohala kaluwore gi weche mag digital tini ng'en joma somo book kata wan buge mang'eny ma ji somo book mane e-book koro KLB has been struggling koro nyalo wacho ni maybe mondo mi sirikal keth pesa ni ikaw every year u set aside pesa mondo mi KLB wewa mi private investor mondo mi okawe to otego kambine gimo mi tego kambien mokwongo sama kambi otego kogore piny tax ochulo employment to create kata nitiere a lot but okonyo the government in very many ways mano mabe kamano on the issue of
kambi mineno machielo makoro dobedo privatized mana kaka sifie wacho ni iyudo ka kambi tiyo kendo make profit lakini sirikal go privatize iyudo ka sirikal nyaka bed gi resource motegno odwa privatize mondo jopiny ong'e ka jopiny oseng'eyo to privatization process kapok adonjo point mi penjo cha privatization process mondo kik bed gi penjo mang'eny ang'o momiyo gini ka wabunge osechako question ng'ani wabunge ga joma represent jopiny gibiro dhi e jopiny wacho ni ng'eni idwa kawo kambi mar Kenya Pipeline tiuso ne ng'ane gi ng'ane kata gi riambo to nyalo kelo koko. Now process mar privatization chakore niya the minister mochung' ne finance kata treasury loso gimiluongo ni brief mar privatization ni waneno ni mondo wa privatize kambi 1 2 3 4 5 kaluwore gi reason 1 2 3 4 5 and as wacho ni reason ko nyalo wacho ni inyalo temo revitalize kambi kata kambi mane dwa gore piny bata kapok adhi nitiere privatization ariyo wadwa jopiny ong'e. Privatization mokwongo en kawo kambi to tere gimiluongo ni National Stock Exchange kaka ne wang'iyo shares ma KenGen choncha ikawo shares to wacho sirikal ne nigi 70% shares Nairobi Stock Exchange koro sirikal ma Kenya dwano dong gi 15% shares koro out of 70 55% kata malo 55 idwa no mi private investors mondo ng'iew samosa dhi ong'iew shares to market capitalization kata value mar kambi no dhi mbele to pesa ma sirikal oyudo nyalo tiyo gi infrastructure kata nyalo tiyo gi eyo moro amora mar ratiro makelo dongruok ne jopiny mane process monego itiyogo. Mana option 1. Option number 2 en wacho ni ya ni Sony Sugar of productive koro gimoro timo ka jopiny wadwa kawo Sony Sugar to auso mogiso ne sirikal kawo Sony Sugar to uso ne private investor to dong gi percentage matin. A strategic company machalo Sony Sugar gini okay uste ibede gi minority shares mo dongo ka matin. Now minority shares no sirikal ema dongo nikech kata kaluwore kod uso kambi kata kete lwe ji giwegi kambi mar KPC wacho ni government retain no less than 35% nikech ang'o gimomiyo ma is a strategic asset mangiso ni ya nyaka ibede board for decision making nitiere weche paro moko minyal kete board manyalo bedo ka interfere kata rocho ratiro mar jo public. Kenya Pipeline ng'eni ka gimoro timore ta mafuta ko biro Kenya kaka juma chiel ng'eni economy ma Kenya ogora piny to ka government representative ni board kacha to ka decision moro wacho kama roja na pana serikal ok dwar kama watim kama kata kidonge 30% 35% by law in a major shareholder koro nyaka participate a process mag decision making koro strategic partnership kata sirikal nyaka bede gata malo modonge kambi kanyo mo control go kambi ma interest mare control go kambi. Safaricom no usi kid mang'io shares mag Safaricom sa nyalo ng'iew but sirikal odonga wadonge shares koro gima cabinet timo CS for treasury en oloso gimiluongo ni privatization brief obedo piny to kaka nosa wach ni kambi to loso policy moro ma brief to wacho ni ya wadwa privatize kembe 1 2 3 4 5 based on this to my process model privatize kambini wado tele Nairobi Stock Exchange kambini enidwa use ne ng'ane kambini edo tim kosa timo kamano to gini dhi e cabinet to cabinet bedo piny to somo gimano otimno ma approve ne CS treasury karach kaber los kaber ka gino dhi kamano tikawo gini titero kanye itere National Assembly koro National Assembly kata Parliament monego beni ratify the process kata puodho process mar privatization koro ko wuok kanyo e ka ko dhi privatization authority koro privatization authority koro luwo yo mar advertisement ng'ama dwaro shares ng'ama nyalo ng'iyo ng'ama nigi authority jo shida manitiere niya gik miwinja wacho ni gite magier political process minyal kadhi kata jopiny ok oyie mane momiyo wabedo gi luoro. Number 2 Kenya Pipeline en kambi ma aparo kane wan ga kana wadongo ga to kane winjo ng'ato tiyo ka pipeline nikech gin ne charo energy companies compensation mag ne ber kendo ne gin lucrative companies koro gimomiyo idwa us kambi makama magi question ma ji penjo is it what bio make meaning mondo wakaw Kenya Pipeline wakete lwet magi penjo baka jopinyo penjo to kikitimri nade kipuuza kata wacho rach gima wadwaro ni the process of privatization kaka winja timo ni no onego bet transparent koro in gi yan
onego bed obedo represented kanye a ratification mar member of parliament cha koro kochopo member of parliament ng'iye to rejecte kosa rejecte to dok ne cabinet duoke ne nga duoke ne CS chako ratify go fresh koro luoro ma jopiny nigo are justified penjo ma jopiny penjo are justified ne asa wacho chon ni kembe machalo mag sugar company machalo Mumias kiang'o maka should be privatized long time okata sani nonego tim gi chon nikech sukari madonjo Kenya ka Joyce tin manyakwa import from Comesa Kenya member state gi productivity ndalo moko na timo project moro so ne sugar kembe ni ala load ni ala kata rito sukari kede kan biro ka giriya rida rito sukari mangiso namo mangiso ne demand kata duaro mar sukari ni malo to supply ne piny bed to kumi winje no ndalo moko wacho ne gi make a loss kore winjo ko wacho ne pana nitiere management hiccup mamako kembe mag sirkal moko kawa wanyalo kawo kambi gi mondo waketa ng'o elwet nga jopiny mondo improve gima kesungu luongo ni efficiency and effectiveness. But the process, jopiny ni ratiro mar question the process. Kendo wan ni ratiro mar question the process. Mangiso sirkal ne ya the cabinet brief mar CS treasury cha nyaka tim gima kesungu luongo nyaka make meaning nyaka articulate gima dhi bela to mogik mi badhi ma Kenya ka na sawi joka josa ndiko kamoro ji wacho ni nyalo wuone sirkal private kambi kala ng'at moro ma nigi teko sirkal ng'iyo kabisa mano be luoro ma jopiny nitie luoro ma jopiny go mana ma menyo ko wacho ni the process of public participation mar parliament cha obed as credible as possible obed gi moro minyal tim ma onge tu lakini Joyce sirkal neni ya mamino wagi soka sirkal pile fora moko ni kawo gi bedo ni public trust tiketo bedni nikech ka ji oko trust gimoro mbona metimo kata maber ni mana gi question mark privatization ber process ne marach koko time yo maler maketo participation of the public kuom mana dwani wawinjane kaka mane en Chief Justice Pachokae David Maraga noloso odiochieng' manyoro ka entiere county ma Siaya kama koro ne gigoyo debe ne jalara kom kar chung' od bura ma Ugunja kata kamano noloso kotudore kod wechego mago mag uso kembe mag sirikal kata keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal wawinjane kaka noloso monde. One other thing I want to talk about is the privatization of Kenya Pipeline. Privatization is not bad as such. When it is done properly and it is done transparently and competitively, there's nothing wrong with that. What is wrong with the privatization is when you get that strategic assets like Kenya Pipeline are being disposed in a manner which is not transparent. We want to appeal that things be done in the right way so that strategic assets are disposed to a majority of Kenyans. We don't want them to be disposed to foreigners who may not have the same interests as Kenyans in this country. So what we are not happy about is the way it is being done. Yeah? If it were done properly, so that the Kenyans are given the first priority to own those assets, then we know that what Kenyans worked for all this while is still in the hands of Kenyans, particularly, as I said, when they are strategic assets. So that's what we are appealing for the government, and I'm sure the members of parliament will take that seriously so that we don't lose such a strategic asset to foreigners who may not have the interests of the country at heart. CPA Evans Oguto ageno ni winjo kanyo kaka mane en ogai mar doe Pachokae David Maraga uloso ywak mare maduong' ene kambi maduong' kaka Kenya Pipeline Company kokete lwet ji giwegi to wacho kanyo ni foreign investors ni seche moko mano en a major asset ma seche moko kete lwet foreign investors seche moko nyalo kelo lal ne piny Kenya. Penjo en ni ekinda foreign investors kod joket mwandu ma Pachokae e kinde ma sirikal ong'ado bura ni koro dwa uso kembe
kembe makamaga inyanya to kembe magin assets e pacho kae, kembe mosebedo ka kelo ber ne jo Kenya, owinjo bed ni keto gi e lwet foreign investors mawuok e pinje maoko kose mana joket mwandu manitiere pacho kae mar mondo mi kata obedo ni koro gin ema gi manage kambi makamano, to at least ginyalo bedo kod interest mar jo Kenya. CPA. Erokamano ahinya Joyce, ing'eyo nawinjo kaka the former Chief Justice of Kenya Maraga wuoyo weche mag privatization mag kembe ei Kenya ka. Gima nyalo wacho mokwongo ni assets mag jo Kenya kata gin strategic or not, pod gin mwandu mag jopiny. Omiyo gima gombo ga ni mondo watim kaka jo Kenya en ni seche mwaloso chike wabedo very keen mondo mi ka chik ni chieng' moro biro mbele kanyo kadwa hinyo oganda to ok waywagi to opportunity manomiwa mondo mi walos chikego, nikech adieri kani yudo the Privatization Act ma 2023 nokale mapiyo kabisa to no establish the process of miyo miyo migepe adek teko mondo mi ota process mar privatization on behalf of Uganda. Mokwongo nomiyo teko ahinya the cabinet secretary mar treasury mondo mi ochung' ne migawo duto ka gin gi paro ni ginyalo kawo kambo moro usi kata inyalo kawo moro tikete lwet japiny. Mar ariyo ne nitiere gima nobedo established e act kanyo maniluongo ni Privatization Commission iwinjo to National Treasury bedo appointed gi executive. The Privatization Commission bedo appointed gi executive. Then the stakeholders manitiere nikech in terms of representation mag views magwa en inyalo kawo views ni inyalo wacho gi kaka wacho gi directly ni kata inyalo kawo views ni tiwacho indirectly through the elected members of National Assembly. National Assembly nomiye mana migawo mar ratification. To ratify a process ok en ni approve yie kode. Ratification is not approval process iwinjo. Koro komi migawo mar bunge mana ratification to gikalo go chikno, magi e chike masani ka koro wan gi to pod waneno ka nitiere migawo kaka hinyowa koni gi koni. Koro mokwongo anyalo wacho ni privatization mar Kenya Pipeline ok orach to be ok ober ahinya nikech mokwongo is a strategic asset mar oganda. Mar ariyo en a monopoly. Monopoly tiende ni onge kambi machielo matimo services kata offer those services mopogore gi Kenya Pipeline. Kigole lwet sirikal ikete lwet ng'ato owegi, onyalo kawo moyud the product makoro are monopolized service koro en e lwet ng'ato owuon. Tinyalo yudo ni like the petroleum and gas go iyudo ka oganda mang'eny rely kuomgi. Koro it can be subject to abuse kotime transparently ma structures oket in place kaka wanyalo control the private investors mabire Kenya ka mondo mi wa cushion against adversities manyalo bedo ni donjo kuom oganda. To gima nyalo bedo go maber en mana chiel ma sirikal timo. Onge gima sirikal dhi yude ber mar uso Kenya Pipeline kopogore ne gidwaro pesa mondo mi gidevelop go other infrastructure. To ato ne pache gimomiyo nadwa ne ang'eya ne when this thing is published in Kenya Gazette, ang'o mane miyo National Treasury kik kawo pesa mang'eny okete Kenya Pipeline mondo improve the capacity mondo mi jo Kenya, nikech ne en gima wayudo ne en ber kendo noloso pesa to ne wan gi capacity nikech at National Treasury level wan gi budget over 4 point something trillion. Kane en state corporation maloso pesa, ere gimomiyo Mbadi sani ne ok nyal neno nikech this process was started by Njuguna sometimes kane pok Mbadi odonjo. Ang'o momiyo ne ok gine ni kane corporation to loso pesa to pesa gi memo dwaro kaka sirikal instead of kawo pesa kuome ni dwa establish go another infrastructure, ne ber mondo mi improve ne capacity no nikech the only thing ma nyalo bedo ni is a problem in inadequate capital mondo mi expand godo mondo mi otim giche nyadiriyo nyadidek. Koro waneno mane the only benefit ma jo Kenya dhi yudo en kawo pesa mondo mi improve go infrastructure. To the only problem ma wan go kodgi dipo ka ng'at modonjo kanyo binafsi nikech kobedo major shareholders
nitiere majority rule e kambi to gi minority interest. Seche ma sirikal osebedo a minority shareholder, onyalo mana tiyo gi executive powers mage, but under Company Act to koro oonge teko kuom meetings mang'eny ma koro Kenya Pipeline dhi bedo godo. Koro is a balance of give and take. To the Privatization Commission, the National Treasury, and the entire processes monego bedgo kitimogo privatization should be open and accountable mondo mi strategic asset kaka sani wang'iye ni nikech en gima ne kelo ne jo Kenya ohala. Erokamano ahinya. To kapod antiere kuom CPA lero kanyo yo makare kaka winjo bende time mar mondo mi onene otime yor ler kendo jogo manitiere kod to ok obedo kod to moramora. To sirikal kinde duto e kinde ma giseng'ado bura ni gidwa kete lwet ji giwegi kembe mag sirikal kata gidwa privatizer kembe mag sirikal. Gino ma kinde mathoth sirikal wacho ni en osingo ni ka okete lwet ji giwegi to bobedo kokonyo jachul usuru. Ere kaka privatization konyo jachul usuru kaluwore ni yes koro sekawe onge lwet sirikal entiere lwet ji giwegi. Ahinya nyato ka wang'iyo wechego mago ma wanyalo wacho ni privatization makamano ere kaka benefit ordinary taxpayer kata ng'ama chulo usuru. To kwang'iyo e yore ma kaka otime gi kaka idhi taye. Erokamano ahinya. Nitiere migawo ariyo ma privatization konyo godo jachulo usuru. Mokwongo, nitie kembe mag sirikal mano bede established for a very specific purpose. Nonego bed ni gitimo migawo mopogore opogore. To kiyudo, tiyudo ka pod sirikal okete budget gi under the ministries, department and agencies, gikete department gi ni pod wan usuru mwachoko iwinjo under our domestic revenue. Ni ushuru ni ema pod konyo in terms of operations mag kembegi. Seche makoro igolo gini lwet sirikal, titere lwet ng'ato majapiny. Manyiso ni the budget deficit mwabedo go mang'eny ka, nikech wa support kembe monego bed ni support wa. Manyiso ni iyudo yot moro. Koro instead of kao pesa ni pod dhi support kambi ma ok make any profit, to kambi no koro okawe okete lwet ng'ato manyalo rane individually, pod mano iyudo kaka iyudo yot moro matin in terms of budget funding to gi budget deficit. Koro usuru minyalo med ni under the finance bill mang'eny mondo mitem support go kembe mok dhi maber, koro iyudo yot. Mano is one aspect ma japiny yudo go yot. Mar ariyo, iyudo ka kitimo privatization nyalo bedo ni maybe wan gi limited expertise e kambi go, wan gi inadequate capital, wan gi technology ma oko nyasani. Seche moko ma kambi jomoko ma private investors obiro gi technology to gi expertise to gi resources, ginyalo miyo wa thuolo kaka oganda mondo mi gi create job opportunity, kendo kembe gi be koro nyalo bedo turned into profit making, ma koro usuru ma sirikal onego bed ni kao ola oko to ginyalo yudo ni taxes kende ma giyudo from kembe gi yudo miyo wa yot kaka jo Kenya, mondo mi avoid the mismanagement kata corruptions manitie kembe mag sirikal ma onego bed ni kaka gibedo structured to nonego bed ni giloso profit, to nikech issues mag bureaucracy and corruption ok gibedi ka giyudo usuru. Mane yo ma wanyalo yudo godo yot kaka oganda. To kendo one thing magino be nyalo inyo wago en ni seche moko government subsidy ne konyo japiny in terms of the services kata products mag sirikal gi. Seche makoro okawe okete lwet ng'ato wegi, ng'ano ni ohande, en osemiyo sirikal pesa, koro ok nyal chune gi subsidy. Mano pod dhi mana inyowa, nikech inyalo yudo ni some of those products and services koro nengo gi man wayudo koyweyo cha, sano koro wadhi yudo ka nengo gi ni malo. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, mano bende makela e penjo machielo ma Wycliffe Nyafuanga jalonyo weche mag telo bro bedo ka duokonwa bang' yweyo makao gi sani. Ere kaka e kinde makato bedo no seket kembe makamagi e lwet ji giwegi, nikech mana kaka iwacho kanyo CPA ni kembe makamagi koro osechulo sirikal, onge gima sirikal nyalo timo negi. Ere kaka wanyalo ensure ni kembe makamagi ok oketo maino margi e loso mana profit kata yudo omenda mathoth kaluwore ni seche moko ne gichulo omenda mang'eny e nyiewo kambi makamano, koro dong gidwa duoko profit
margi. Ere kaka wanyalo ensure ni ok gi prioritize loso profit at the expense mar service delivery. Neno ni gitiyo ne jopiny e yo makare. Nyakwana Muge Jong waka uyuyo madundo waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Isayudo nyundo nikelo nyako chia chologore nede lunga nisandi nango nyako chia migiere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kabino Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura Magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Tuche mataga nguro yot fwenyogi kech sama utuono ineno kako biye go pogore onindo sicheteo ko chiema ber. Ringreni wuoyo to be ichiko iti ena onda rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakwara Mugejwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny. Antiere kae kod welo ariyo, Wycliffe Nyafuanga jalony weche telo kaachiel kod CPA Evans Ogutu jalony weche uchumi otudore kodwa ka entiere kaunti ma Migori. Mana penjo ma penji kanyo Nyafuanga paro mang'isi mar mondo mi mak kapok ne wadhi e yueyo madundo. Kembe kata investors obed foreign investors kata joket mwandu manitiere pacho kae osenyiewo kambi mar sirikal. Kambi kinde mathoth ng'ato kosenyiewo gimoro chala ohala manyien ma ng'ato chako. Matiende ni ng'ato nyalo bedo koda dwaro mar mondo mi kambi ma sani koro nyiewono kata oseusne no omiye profit. Kata kamano wang'e ni magi to gin migepe mag sirikal e yo achiel ariyo adek moro nitiere kaka jopiny ne benefit from kambi ma kamano. Ere kaka inyalo ne ni ng'ama omi kambino, ng'ama usne kambino ok oketo maino mare enono ni oyudo mana profit kende at the expense of public service delivery. Nyafuanga. Erokamano Joyce, ok ing'e ni penjo no seche moko weche bedo ga ma watimo gimiluongo ni service delivery kata services ma kambi kelo onego bed ni chudo ma jopiny chulo kata response mar jopiny kisungu luongo no commensurate to the standard mangiso ni ya uchudo at the level ma nyisore gi standards manitie. Wado mi example Nairobi ka ne wane from moro governor te yudo ka jok modak e ute county 2 bedroom 3 bedroom ok man chon dwano chulo siling 4,000. Koro kade wakawo service no timia private investor to ng'iewo ting'eni ng'ama da chulo 4,000 koro ibro dwano chulo 17,000. Koro samora mora ma kambi osadie e lwet investor moyuto ni investor dwa manage kambi professionally to product services odwa keto the market rate. Koro market rate no nyalo bedo kada sirikal overcharge jopiny nyalo duogo piny mabe tek to kada en piny dhi malo. Now to answer the question ere yo ma sirikal nyalo bedo go ng'isi ni samora mora mi uso kambi sirikal nyaka dong'e gi share moro matin. Emi winjo ka former Chief Justice Maraga no wacho ni strategic asset oki us de chiel. Anyway, gimoro ma sirikal dong'e manyalo control policy kendo nyalo wejo gima dhi mbele manyalo interfere gi jopiny. Wacho kendo ni pipeline and facility makobukore ni koro ti for one day te kodo bima Kenya collapse nikech ng'eni fuel and energy and ochalo msingi kata ginene pila mar dongruok mar jopiny ok de bukuri ni we. Koro gima sirikal de timo idonge shares kale donge control stake matin manyalo mi ibed gi inyalo bedo go e board nyaki bed e board ma decision bedo made. But adieri makende ni kisa ka kambi mi a private investor bro manage kambi according to the competitive market kaka dimbele kaen gimane kane miyo sirikal ute ma kane miyo private investors ute mag sirikal moko maneno ma ni county for example ni county no bukore no privatize utega to ngat mi privatize mi miot ok bi bukore ni bro kawo achiel kaka moko ne no wudili ni dwangisa ni nyaka ne nyoli e kawo ni kwaru ni nitie ne chudo singal fauchiel keda chudo singal fauchiel ok bi timbore samora mora ma privatization no satimbore nyaki bed ready ne market rate nyaki bed ready ne service delivery. Koro gima dimbele ne ya services koro nyaka commensurate to gi cost kata price mar product and services michiwo. But gima sirikal nyalo time maduong kata malicha ahinya en gima onge. But nitiere kuonde machalo bank, kuonde machalo oil energy regulatory capital EPRA set the gimeluongo price juma ka juma after 2 weeks to ng'iyo the price to gi set the price. Koro sirikal nigi tools mang'eny ma ginyalo tiyo go mondo gi control go pricing mondo kik japiny inyre. But kata gibedo nigi tools the moment mukawo kambi an investor abiro to ang'iyo pipeline gimi kuonge timoga mokwongo kisang'iyo kambi en niya ikelo consultant mondo consultant ong'i kambi no wacho ni to kambi wani kendo ng'eni kuonde kapok wiyo wil kuonde ma shida dhi bedo iyudo Kenya pipeline kokelo private investor to biro kata riembo 20% mag ji nikech ibiro yudo ka samana sirikal manage kambi to yudo ka en gi corporate affairs manager, deputy corporate affairs manager, assistant to private investor biro wacho ni be adwaro to assistant gi corporate affairs ok wagola achiel odong achiel. Koro magi gima ji nyaka winjgo job loss guaranteed kikete ne investor nikech
Nikech bende mane gima ji mathoth Yes. osebedo ka yuago ni kambi kokete lwet ji giwegi to wan kaka jotije wadhi lalo kembe. Bende sirikal owinjo bed ni ng'iyo security mar jotije ma yande tie kambi makamano kapok okete lwet ji giwegi. Nikech wang'eyo ni kopogore kod kata job loss ma jomoko nyalo yudo. Nitiere kembe moko ma moko osebedo privatized to bende koro giyaro thuolo mag tije. Yes. Wanyalo wacho ni en makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni. En makas mang'olo nyadiriyo koni gi koni nikech adieri makende ni niya onge ng'ata ng'ata kata nyakora moga jong maritowa mawinjowa madi okawo pesane to okete kambi. Kosekete kambi to dhiyudo ni ofis moro ne nitiere ofis kata ma assistant deputy manager. To assistant deputy manager nigi secretary adek. Ni dwa chulo gi salary to ng'iyo kambi. Ikelo a consultant biro ng'isi ni ofis ni onego bed gi director achiel to assistant ne achiel. Jok modongi are render redundant. Onge kuma nyalo tere en ni ya samotimo mae momi wacho ni ya mano koro is the meaning of privatization. Gimi wacho ni rachno. Emo mitimo privatization mondo ket efficiency kambi to ket productivity. Efficiency mondo mi ket kambi ing'iyo staff management, kata ing'iyo resources, kata ing'iyo productivity, kata ing'iyo processes. Koro processes wachalo nade. Nitiere processes moko miyudo ka seche moko ne ni KCB aparo. KCB notime chien ka to Barclays Absa be notime chien ka. Mane obiro to ng'iyo ne do we need these branches walor ma okaw department KCB notime I think Mackenzie Kamilu Mackenzie no bidong your structure to wacha ne apana okay do department ne gima we are collapse gima mondo ng'ani otimni to wachule pesa ng'ata achiel to ket efficiency gima watemo ng'iyo ne ya kembe gi mondo kel gima iluongo ni productivity king'iyo the ka privatization no time yo maler to the great again the final gain mangiso ni advantage kata dongruok midhi yud from kambi far much more than gima timore sani. Gima wadwaro process mar privatization obed defined very well gi cabinet secretary, the objective ne oketi, process ne oketi, ng'ato gima dhi timo oketi, kata expectation oketi, kata sirikal odonge gawa sirikal odonge gi share. So samara mona meso nyone ka bedo privatized, be ready for the following. Number 1, price increase nyalo bedo. Number 2, job loss nyalo bedo. Number 3, kako tiyo nyalo bedo. Number 4, expansion be nyalo bedo. But kaen kambi moro machalo kaka mago oil tidhi yudo ka koro kokelo oil mang'eny tiyudo ka omiyo asa an gusip na mido ka ng'ato nigi mafuta kata na Homabay tiyudo ka mondo mi idhi mi ried Kisumo mi kawo mafuta gi tangi mabi kanye mabi Homabay seche moko deko ga koro yudo ka kimiye private investor manyalo kelo efficiency tidhi yudo ka job loss mineno ni loss cha idhi chak bedo introduced in other sectors but kisaketo privatization to and gima automatic ma job loss you expect efficiency you expect nyaka de yud kanyo and then weche mag jopiny kaka price dhi bedo stabilize. Okay, nyal mana kaka sirikal no keto policy tiyudo ka dola mane 160 sani en 129. Efficiency gisaketo to en pala mang'ado koni kod kocha. Ado nasoma ne moko kuom ote manyakora mogia jwang chwalonwa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel wawinja ne paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore maginenowa. Vitalis Ochieng' wuod Game Karariu ng'isa ka ni Joyce Oduor amora kasedonjo kodi e twak gi sani. Koro wakoni warum maber to penjona bedo ni sirikal timo magi dibed ni manage gigo otamogi kose ang'o matimore e Kenya. Magi ok nwaneno katimore telo machien koro ok ang'eyo ni sirikal ni ema ni kod pek mar tayo kembegi to koseketgi e lwet jomoko giwegi koro wadhi yudo ber nikech thothgi moko e Kenya ka awinjo mana ni ochiw e lwet ji giwegi. Kenya kae nyiso ni karapodi wan mateka kendo gigi kiluwe mos enie lwet ng'ato makoro nitie kaka gichiemo. An gima ang'eyo ni odong golo en chiwo Kenya bende e lwet wazunge dhi chopo kuma koro kata jatelo matayo Kenya tich dhi hinge mochiwe. Sani to podi wabed ka wamor ni Kenya dhi mabera wan wabiro dong' ni waonge ladha e Kenya kae.
Lewis Wuda Wasiboda ng'iso ka en asiro paro mar nyiewo kembe sirikal ni mar private sector dhi ting'o malo dongruok mar uchumi. Malaki Orondo wachona ne rupiny Mombasa an Malaki Orondo onse ka ni Joyce kagolo pacha e wach privatization moloyo e wach Kenya Pipeline to awacho ni nyaka none matut nikech mafuta en migawo maduong' ahinya kuom security mar piny. Omiyo ka rikni obede to inyalo use ni ng'ama corrupt manyalo keto security mar piny e andaki. Mafuta en gima important e security mar piny. Geoffrey Musa bende mano wuoda Kamenya wachana luotwa kan Kayole Nairobi ka wach mar nyiewo kembe sirikal en lal maduong' ne wana kaka jopur. Mago mana moko kuom ote manyakora moge jong chwalonwa kokalo yero waduto te mag tudruok odiochieng' makawuono. Med chwalo ote makamago abubedo ka somogi e kinde modhi mbele kotwak maro CP Evans Ogutu ka intiere kaunti ma Migori. Winjo kanyo moko kuom ote paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Nitiere japiny moro mayuak ni ang'o momiyo wanno kamae timore sani. Nyalo bedo ni pek sirikal yudo peka e tayo kembe makamagi to dak ne wanegie e sirikande mokalo chien. Ang'o matimore CP? Ero kamano ahinya Joyce. Gima nyakwa ng'e kaka jo Kenya ni tok higa kabich wadhi e yiero kwa loko sirikal. Kiloko sirikal biro gi strategy mare modwa riembo godo sirikal no kuom higa abich. Kane Kenya Kwanza donjo, ne gidonjo gi gima ne gichako ni bottom up economic transformation agenda ma ose evolve within time nyaka kawuono. Ka gidonjo to gin ne gidonjo gi paro ka giparo areas ma ginyalo raise go revenue manyalo rito sirikal. Moko kuom gi wan kaka jo Kenya wasetamore. Mi paro kaka ne wa joma tindo notimo ng'anyo kane finance bill moko kwa iye godo. Mago ne measures ma sirikal masani ne temo keto mondo mi raise go revenue. Gisani another structure mane giketo mane gien act nen Privatization Act of 2023. The Privatization Act of 2023 ne miyo gi chik kendo mijingo kaka ginyalo kao mwandu mag jo Kenya magie kembegi ka gikete lwet jo Kenya wegi kata ji wegi kata ginyalo uso gi. Omiyo magi are processes matimore sirikal ka sirikal. Omiyo kata ki compare the last administration gi administration masani ibro yudo ka administration ma nokalo cha the economic model mare gi bottom up economic transformation agenda mar President William Ruto koro pogore. Emomiyo wayudo ka nitie changes in every government in every 5 years. Manyiso ni most of it is a political process kaka ker ka ker nyalo gombo mondo miyo ota a piny. Omiyo wan gima nyaka wang'i kaka oganda ma jo Kenya any ere measures mwanyalo kawo to caution against excesses mar executive mabro hinyowa during the transition ma sirikal machielo bro bedo. Mokwongo kaka jo Kenya gima nyalo nyiso ni onego wabed gi gimiluongo ni robust legal and regulatory framework manyiso ni kata kopo ni kembe ikawo bede lwet ji owuon to nitie measures manyaka bed ni nitie kanyo legally to gi regulatory manyalo caution ng'at monyiewo kambini kik inywa kaka jo Kenya. Ineno ka sessional paper number 2 sessional paper number order number 2 of 2025 nyowa bungo sekal. Kendo en adieri ni Kenya Pipeline to koro nokal ni jok ma private manyalo one koro dhi kawo shareholding mar 65%. To sirikal pod dhi dong' gi 35%. Gima wadwa ng'eyo en niya, ere kaka wadwa broad based ownership mar shares mag 65% ni. En share madwa dhi ne ng'ato owuon kosi dwa mi priority ne jo Kenya mondo miyo one up. Inyalo mini bwa miyo priority youth, bwa miyo priority women, bwa miyo priority jok modak gi disability. Koso wadwa weye without a legal framework biyudo ka ng'ata chiele modhi otomo kata 40% mag shares go. Iyudo ka foreign investor ema nolos ne gini mondo miyo kawe. Kopo ni mano otimore
to most of control dhi bedo oko, koro pod wadhi yudo mana hinyruok. Koro gima wawacho ni wadwaro transparency, to wadwaro ni broaden ownership. Kopo ni en the first IPO madhi bedo maduong' kama in a decade, to nyaka wang'e ni process gi duto waluwo, nikech ojana ma kawuono pogore go jana manyoro. Wadwa luwe very keenly mwang'e niya, who will be the major shareholder? Be nitie legal framework moket in place manyalo caution against invasion mag jooko manyalo hinyowa. Koro en adieri ni sirikal ni opogore gi mokalo cha, to wane mwalokogi, to kwalokogi gikelo chike. Wabedo ne kin kaka jo Kenya seche ma chike gi bedo, nikech chik ema dhi tayo sirikal. Gibro ineno ka gini nodhi otere do, kendo ka nodhi otere do, to ne nitiere ndalo mane this process obedo halted, ne niya do ne nitie mane oketo injunction. To kane injunction ni rumo nikech chik mane jo Kenya puodho, to iyudo ka koro omi National Treasury leeway mondo mi privatization ni otimre. Koro wan wanyalo gombo mania the office of the Auditor General otima very transparent valuation mag assets mag Kenya Pipeline. Mondo wang'e the assets. Sani aneno ka dhano obiro mang'eny, claims sani chako bedo mang'eny. Iyudo ka kembe mag kembe the iluongo ni advocates kata legal firms. Sani suits osechakore, ji osechako claim pesa. Iyudo ka ng'ani biro wacho ni en ochule bilion 5 odai kambini. Koro gik makamagi ema wadwa timo appropriate audit mondo mi wayud ni claims masani biro mang'eny gi be gin legitimate. Koso magi be gin mana conduit mar pesa ni eni dwa chame oko. 200 billion ma Kenya government dwa realize kuom sale mar 65% of shares mar Kenya Pipeline. Eni dwa tim kode ang'o? Ere nengo mwadhi yude 100 billion mwadhi raise ni? Mane gik makoro nyaka wang'e kaka oganda jo Kenya. Ero kama. Tiwacho kanyo makare ahinya ni e kinde makoro ikawo okang' mano mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal. Wacho kanyo ni regulations owinjo bed ni bedo matek, matiende ni chike owinjo bed ni bedo matek ahinya manyalo konyo eno ni interest kata mar jo Kenya ok olal. To penjo machielo ni ka wang'iyo e Kenya kae wang'e ni nitiere chike mathoth ma oseket piny e wechego mag privatization. Public private privatization ema tiyo makare koso owinjo bed ni obeda beda fully privatized. Imiya ng'ato to sirikal koro ok bed kod tudruok moro amora kambi kata corporation moro amora mabedo privatized e pacho kae CPA. An gima ng'eyo the public private process ma nitiere ga en ni kambi bedo owned gi sirikal to onyalo bedo managed kata administered gi private organizations kata private investors. Gimomiyo PPP is a good thing en wan gi stake e sei kaka oganda jo Kenya, nikech mwandu ni kousi pod en ei Kenya ka, to kata ko en ei Kenya ka nitiere chike matayo kambi ma kopo ni ok wan achiel kuom jogo manyalo chiwo views magi kata manyalo chiwo ideas magi kaka shareholders, to gini nyalo bedo e lwet ng'ato owuon. Koro an ka ng'iye matut kata king'iyo compare with other regions where the PPP process osebedo kadhi maber, it is better mondo mi sirikal pod obed gi lwete as much as they are selling or kata ka gigolo shares gi obed oko. Sama ikawo kambi iuso at 100% shareholding, kanyo to koro onge stake mwanyalo bedo godo, nikech at the end of it our share nosemiwa on our return on investment. Nonyiso ni pesa waduto kaka jo Kenya man wan se invest kanyo nosekawo momiwa mondo watim go migawo machielo. Omiyo kopo ni wakawe at 100% ni obed owned gi private organization, mano koro okwadhi bedo gi migawo maramora e riembo kembego. Gimomiyo most of these state corporations onego wabed gi PPP process, nikech iyudo ka most of them are strategically chiwo services ne oganda. Kaka meneno Kenya Pipeline Corporation, kopo ni waweya no dhi te, to ineno strategic services moganda dhi bedo lwet ng'ato wuon. It is at the discretion mar ng'ano gi gimo amua mar timo. Koro at the end of it wabro bedo gi
cases mang'eny ma koro Kenya odonjo ne ng'ato to at the same time ne Kenya osekawo pesa ng'ano. Koro it is fair mondo mi waket chike maketowa kanyono. To chik monego waket moloyo en niya, waket chik on the maximum shares ma ng'ano kata kopo ni en investor onyalo own, ka en ng'ato achiel to onyalo own marom nade, mondo mi wa spread mondo bed broad based. To kata jotich manitie in terms of employees participation onego bed kata jotich bimiyo the sense of ownership mag kembe gi mondo mi ka ji tiye to wambo waneno ni gino embe en marwa kendo konyowa. Erokamano. Adwa nasoma ne ote moro kae mar Ruth Nyathi Ochieng e thuolo matin madong' godo kapok watieko twak marwa okinyi makawuono. Ruth Nyathi Ochieng openjo kanyo. Wacho ka mano Ruth Nyathi Ochieng wacho ni uso kembe sirikal ok en paro maber, mae en pure business. En adiera ni kembe gi bedo privatized nikech lala ma sirikal yudo, to mae timore nikech mibadhi mag jotelo moket e kembe go. Odhi mbele kwanza ni Joyce Penyina welo penjogi mokwongo, kose uso kembego, kose us kembego to pesago sirikal tero kure, kose gidonjie lwet ji giwegi. Mar ariyo, kembe sirikal gi kuom ranyisi Sony Sugar ma sub county madala noger e lop jomoko, koro gidhi bedo compensated kose mano odhi kamano. Mar adek, to jogo mane sirikal ondiko e kembego sama koro osekawgi gi ji giwegi, jotije machon ka iriembo kose gidhi nyime gi tich. Ponono ni kembego opodho kata dhi maber, bende sirikal nyalo duogo kawo kembego kendo. Aluo twak ka an Umoja Enako. Wycliffe Nyafuanga, iwinjo kanyo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo, penjo makare ahinya. Mokwongo, kose us kembego, pesago sirikal tero kure? Na winjo ka mokwongo sirikal ne wacho ni gidwa timo gimiluongo ni infrastructure fund, pesa maloso gik machalo weche mag infrastructure ma Kenya ka mondo okel dongruok. Kembe ka bedo privatized, to bedo privatized ni dwa kawo pesa, ni wadich gi pesa ahinya we wakawo pesa ne waket kacha. Mano ok en objective. Kembe bedo privatized mondo okel gima kisungu luongo ni productivity. Kana en kembe mane wuotho kogo chonge to mondo odhi mbele gi tich kaka notimo pile cha. Advantage momi itimo mana ne ya kane kambi machalo Sony Sugar ok wuoth maber nikech en gi lal instead of yuto. Ing'eno ndiko ji, ing'eno nitiere jopur, ing'eno nitiere jomodak wendo, ing'eno chiema, the value chain jok ma benefit ng'eny kweli. Koro sama kambi mane dhi gore piny olos mondo ke gore piny, tiyudo ka tax joka dhi chulo, kambi no dhi chulo tax, koro benefit nitiere ne jopiny e yore mang'eny. Koro ka kambi ma nigi problem management kata ok make profit obedo privatized, to benefit ne ng'eny ok na pesa cha kende. Pesa cha en pesa mikawo to donjo into economy titere e development kata gerruok e yore ma jopiny, be it you healthcare, en pesa mosedonjo e sirikal. Koro mane kaka timo kode. But I don't want mondo kik Ruth nene kiuso kambi, tiuso kambi ni wadich gi pesa ahinya. Amano ke reason iuso kambi ni yore ng'eny momi uso kambi. Kane Sony sani asatiyo Sony communication department, Sony kogore piny sani to the economy ma Sony te kode piny. Dhiewe buye pan paper. Dhiewe buye machon mane pan paper nitie, tigowe buye kosagol pen paper. The town olokre ghost. Nikech ng'ene kambi katiyo na wende yudo ka wuok tich keni ichulo jo outgrowers, Tuesday keni ichulo ang'o, Wednesday nang'o, kiang'o jopur nitie. Koro yudo ka circulation mar pesa economy ma wendo ne ng'eny sana. Koro benefit nen mar jopiny kata joma ng'ato ma uso skari, kuonde miuso skari, transport company, logistics, storage, en mwandu ma thagalan. But pesa kosa us kembe, serikal nyalo amua edo kawo pesa otere treasury mondo okony jopiny e yore mamoko. Ko kamano to kawo pesa to okete treasury makawe. Ruth ochako penjo kendo niya, kambi nogere lop ji, koro kiuse titimo nang'o? Sama ne gero kambi lop ji nitiere arrangement ma kambi nobedo go gi jopiny. Koro arrangement no private investor dhigo mbele. Kano bende ni ichulou, kano ubedo gi lease mar 10 years, ichulou after 10 years. To lease no, ibiro chulo after 10 years. But as far as I'm concerned, serikal kaka oga lop ng'ato ka gere kembe, to nitiere agreement moro michiwo gi chudo mo michiwo.
ochalo pol mar stima kokalo dala udo nitiere pesa moro mimi ok en mimi bro mi after 2 years we wachuli after 3 years we wachuli no en gima ne chulo together out growers machalo Sony Sugar en one off ichule dichiel en ichule ta out growers machalo nitiere agreement ma ji nigo miyudo kata ka Sony Sugar miu seed to unitiere kako timanade kako subsidize the cost koro weche mag lowo kapar ka nitie now jotije idiriembi okapar ka sama kambi bedo privatize agreement mag bedo gi sirikal ok en mar riembo jotich gima ng'eyo madhi ga mbele ni niya joisi nyalo bedo kambi to mi in ko in joisi jatelo tiyudo ka procurement manager onge kata degree procurement no bro timo human resource tingeni ni wuon kan yudo ka ng'at mana ni finance onge lony sector mondike no kore yudo ka sirikal weche ng'eny sirikal yano ndike yore moko dinge ng'adi po make donjo investor ko chopo to kodi ng'eni nikech ochulo pesa koro dwaro productivity omera gimi kuonge timo sabede yude ka investment otimane thup gimi kuonge timo en ni ikelo gimone audit staff audit be staff ng'eny koso tin begin qualified to gender inclusivity gi mati wacho mang'eny gibenitie kore yudo ka yude go donc sirikal masani ndalo moko no kete verification of certificate iwinjore no kelo shida bidhiero kanya ka kweli na nene Technical University of Kenya no wacho almost yimia kedi oboka gi tatizo koro gimene no sirikal timo cha emetimo koro jomede riembi ruth nyalo mana wuok ni position mar guarantee ne bo mangiso ni no ndik ng'at moko qualify seche moko nitie ghost workers but chik nubede kata agreement mabedo gi sirikal enenia I protect employees to kaka be expand ticha kende ko employees mamoko koro ok en gi shida ahinya pesa ok dhi donje fuku jana no ka statement mo wacho kamano pesa ok onego donjo fuku ng'ato nitiere privatization kaka timbe ga in the standard practice ok onego pesa donjo fuku ng'ato koro wa assume although ni Kenya wang'eyo wa assume ni the process of privatization cha wang'iyo standard of privatization manitiere cha mane mawado wasi ing'isa ni thuolo marorumo wach ni mogik e both 30 seconds just privatization okrach ober gino ma inigo kata mango en sirikal mondo bede honest gi jopiny mondo tim privatization e yo machiko yie erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari e chopo e studio ka wabed kod twak maket kod Masipi Evans Ogutu ka watieko kodi in bende ka intiere e Migori penjo mara mogik ma Ruth not penjo kanyo ni ponono ka kembe go podho kata dhi maber bende sirikal nyalo duogo kawo kembe go kendo Onyango wuod nyago par bende penjo ni ma Onyango Alan openjo ni pach jopiny ikawo mar uso kembe gi kachiel kod wach ni mogik CPA en adieri ni wach ma kambi ma wawacho wachni ahinya kawuono en Kenya Pipeline Corporation gimomiyo wawacho wachne nikech en strategic asset mar sirikal to waseyudo ka sirikal ogolo shares mag 65% dwa chiwo oko kendo gi-retain 35%. Mokwongo anyalo wacho ni kiseuso shares magi ng'ane ma koyie voluntarily uso share magi back to government ema nyalo timore lakini onge ng'ama sirikal ok nyal chuno ni you sell back shares again koro mano onge kaka mano nyalo timore mana ka in emi volunteer ni dwa uso shares back to government koro mano is important to gimonya kwa yiego privatization ok rach there must be transparency mana kaka ne jobunge oseng'ado ni office of the auditor general otim valuation process within some period mondo mi wang'e ni the legal and regulatory frameworks manitiere in terms of privatization process or protect oganda mag jo Kenya otherwise kata mana bed ni nitie kembe wa moko mosebedo ka yudo losses the infrastructures gin outdated technology onge expertise onge wayie wami sirikal be thuolo koponi otiyo gi gine e yo maber but what is important en ya public confidence nyaka bedi mondo mi and public trust in all the process ma sirikal timo erokamano ahinya Joyce erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e twak ka intiere kaunti ma Migori kaachiel kod in Wycliffe Nyafwanga kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mondo wabed kod twak Nyakora Mugia Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom chwalo ote magi kaachiel kod paro mopogore opogore ma ichwalo e kinde mane wadhi mbele kod twak mar mana kaka isewinjo ne keto e lwet ji giwegi kembe mag sirikal ok en gino marach to ber ka ikete e yo makare e yor ler maonge mibadhi moro amora Nyakora Mugia Jwang gi kanye ma chopo gode giko mar twak marwa mokwongo
mokwongo e chenro mar piny. Wakaw mana yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jai lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.